Makare. Kaluwore gi puonj, onego bed ni gidhi skul. Ok onego bed ni iwegi dala. Gidhi skul nikech sama ikete dala ni to onge paro moro amora mimedo nyathini ei ot ka. Koro kodhi skul to nitiere gik moko mosomo mang'eny kata kuom jowadgi. Nitie gik moko monyalo neno koda wang'e. To otimo kaka jowadgi mamoko ka timo. Ahinya ahinya kaka tugo kanyakla nikech iyudo ka moko moko ok tug gi jowadgi. Gin agina nyithindo ma kama obedeno. Odwa nobed kende. Kanyo obed abeda kende, onyalo bedo kanyo kata nyaka wang' piny imbre en aena kende, otugo atuga kende. Chenro mar wi mar obuongone ok miye ni onego bed ni atugo gi nyawadwa. Kata onego bed ni abedo kanyakla gi jowadwa. Koro skul waseneno ka konyo nyithindo gi eki ahinya. Ahinya ahinya program matinde oket ni inclusivity. Watero nyithindo gi e skul kata ok gin skunde mag nyithindo mong'ol. Gidhi giriwore gi nyithindo mamoko ka. Miyo gi koro gitemo mondo mi gidong kanyakla mar nyithindo maonge gi ng'ol. Koro ei skul gibedo nyithindo ma tich gi bet tek matin. Tich gi tek. Nikech iyudo ka nyathi, inyalo yudo ka nyathi achiel en mana gi japuonj achiel kende ma en godo masiro chenro ne mar somo. Nikech ka entiere e klas, japuonj puonjo mbele kacha, en chenro mar obuongo ne ok miye ni japuonj Pache omiye gima opogore. Ok miye ni we abed piny mondo awinj gima japuonj wacho, andiki. Aa, en otimo atima gigene go eko kaka en ema odwaro. Onyalo kata mana chung' japuonj puonjo en owuok oko. Koro japuonj nyaka bed kacha chande masiro chenro ne mar somo. In aina kanyo in japuonj to in gi nyathi achiel kende. Nikech tich ne tek. Kiweya aweya kamano maonge japuonj manyalo konye ei skul to onge gima onyalo somo. En oringo aringa koro japuonj manie klas ni be ok nyal we nyithindo 40 kata 20 ni odhi luwo nyathi achiel. Koro tich gi ok yot. Manyiso ni e klas kendi koro un gi jopuonje ariyo. Japuonj mapuonjo nyithindo moko ka to gi achiel ma ng'iyo nyathini. Gi achiel mang'iyo nyathini. Mana kaka asewacho ni ranyisi gi opogore opogore. Wan gi nyathi manigi autism ma bende en otulia, en obet abeta. En onge gi support teacher, en onge gi japuonj moro manyalo support e kacha cha nikech en obedo. To wan gi ma en ok obedi, en oringo aringa. Ok onyal bedo piny kata kamoro achiel mar dakika 5. Kamano. Iparo ni mano nyalo kelo pogruok kata gwenyruok gi nyithindo mamoko nikech nyithindo mamoko